Tingeni ok make sense nikech ng'ato jawinjowa kata ja Kenya nyalo penjore ni to miwacho bilion 400 ni basis mare en ang'o. Ng'eni wantiere gi kaka bilion 400 no ichope. Kapok wachope weche ma koro National Assembly gi Senate ogodhog gi kendo giwacho kaka gibedo gi winjruok, wantiere gi institution ma kata ot miluongo ni CRA, Commission on Revenue Allocation. Koro Commission on Revenue Allocation chik omiyo gi thuolo mar mondo gimiwa formula kaka pesa oripo bed ni imiyo ne counties. To formula no nitiere gi gik mang'eny mopogore opogore. Oting'o kar population manyiso ni ng'eny mar jok mantiere counties go, oting'o weche mag landmass manyiso ni yawruok mar county no kaka romo, oting'o weche mag development kaka samoro counties go osebedo katimo weche gi mag dongruok, kech wantiere gi counties moko mabende kata kane devolution chakre to ne gin piny. Koro mago bende nitiere among others kaka including kaka counties go bende tiyo gi pesa, fiducious management of financial resources. Manyiso nyaka kaka koro counties moko dhi bedo marginalized timiyo gi gimiluongo ni equalization fund. Koro pesa gote kaka CRA osechiwo formula no titere Senate. To kacha ema koro gidhi to gibedo gi winjruok. Omiyo ng'ato nyalo penjore ni to koro ka giyuare e bilion mana 2 kende. Ng'eni governors ne dwaro 450 kaka ne Mheshimiwa Gladys Wanga wacho. Bilion 450. To kaluwore gi weche moko mabende wacho kaka inflation, cost of living, gik mang'eny go noduoke piny to 400 billion. To kata ka noduoke piny kamano, to ok ne waneno ka counties imiyo pesa go. Moduoke nyaka piny up to about 380 billion. Masani koriro giwinjre bilion 387. To king'iyo mano against the 390 manomigi in the last financial year, be inyalo penjre ni to koro bilion 2 ni difference mane en mane. Ing'eni gino ok make sense nikech Cleophas kata inyalo ng'iyo kaka counties tiyo gi pesa. Mokwongo pesa ni kochopo kacha against expectations mag institutions kaka controller of budget gi auditor general, to moloyo to controller of budget. Kech pesa kapok ochopo e county ka county poko withdraw resources gi, to nyaka controller of budget bende goye koke motim nonro malong'o monyis ni okay, pesa nomiu marom kama to ok nutiyo gi marom kama. Sani wantiere gi issues mang'eny. Mokwongo kuomgi en pending bills mag counties. To total summation mar pending bills mantiere counties piny kacha en bilion 181. Kuri nyalo penji to kata komigi bilion 2 ni pogruok mane madhi beti. Manyiso ni kata kipogo 2 billion no against 47 counties, ok chop kata mana milionde moko manyalo konyo county mar mondo ochop godo e weche moko ma critical moripo bed ni timo. To wang'e ni twak bende samoro is misguided, Cleophas. Nikech neno ka koro wasebedo gi over 3 months sani ka twag ni dhi mbele, counties bende pokomi pesa moromo. Nyoro wawinjo ka Mheshimiwa Mbadi bende wacho ni amomiyo governors wacho ni pokomi pesa to wanto no wasoro pesa piny kucha. To kotieko loso ni to kendo waneno Mheshimiwa ma governor ma Wajir Abdullahi Yusuf bende ka chung kacha to wacho ni CS ma treasury wacha dier no semiwa pesa to wanto pesa no to pok waneno. Koro CS wacho ni gidhi gi penj ng'ano controller of budget. Kaka watwak e weche mag pesa madhi e counties. E analysis mar was County Governance Watch gi jogo moero devolution, ok en twak machopo wa e kamoripo bed ni wadhiye. Mana kaka isewacho ni mokwongo ok wanyal waste time quote and quote negotiating a stalemate mar 2 billion. Namba 2 oripo bed ni wapenjri ni to ere kaka Brenda no wacho ni wasebedo gi court cases. Gimomiyo ji dhi e doho en mar mondo miwa interpretation, mondo wa learn some lessons manyalo konyowa mondo gimane watimo mochopo e doho no kik wanwoye. To kata kwanwoye to wanwoye in a way makonyowa mondo wasud mbele. To twage mang'eny mosebedegi pok osechopo e kama koro nyalo konyowa mondo wane ka winjruok adier nitiere masiro dongruok mar kor gwenge kata devolution kod winjruok mar kaka institutions mopogore opogore oripo bed ni konyo. Omiyo en gima ber ni at least nitie winjruok matin ma compromise no bete mar mondo wang'e ni to pesa go inyalo mi counties mondo koro services michiwo ne ji odhi mbele. But maduong' kabisa mar adek, Cleophas, wapenjre
ni ang'ono momiyo nitiere tije moko bende ma pod sirikal mamalo omako. Nikech king'iyo kata mana targeting mar own source revenue ma mheshimiwa ma senator ma Migori awachono, wantiere bende gi lapses mosebete e gimiluongo ni own source revenue no, manyiso ni mokwongo counties temo but kata targeting margi kaka ne waneno ka for example in the last financial year ne gin gi target mar raising around 80.9 billion. To pesa mane counties ochoko ne en about 58 or 60 billion. Manyiso ni kanyo bende pod nitiere shortfall. Twak malong'o moripo bed ni dhi mbele Cleophas en ni to koro ere kaka wanyalo konyo counties mondo other than over dependence and over reliance on national government mondo counties will generate their own source revenue. Pesa magiloso kacha manyalo konyogi. To ng'eni bende kata pesa ma waluongo ni own source revenue be samoro ng'enyne ok odhi in development expenditures, odhi e gimiluongo ni recurrent expenditures. To wawinjo ka mheshimiwa Gladys Wanga luongo gi kanyo idwa ni mondo ichul shift mar ji, ichul nyaka weche mag pensions, ichul ang'ono, ichul pending bills. Koro pesa michoko e county ng'enyne bende ok chop weche ma japiny dwaro, manyiso ni morieyo weche mag dongruok kata mag development. Erokamano ahinya Kevin Osedo. Brenda, kijiwo kata twak madhi go mbele, wan gi counties ma pod nigi obadho mano mar pending bills madongo ma bende oserocho chenro magi. Wacho ni yudo kata pesa, itiyo gi pesa timang'o chulo gope. Contractors ni e ng'utgi kinde ka kinde kwa host gi TV ka yudo ka ng'ato wacho ni an Kisumu poko chula, Migori poko chula. Counties wa bende kale midhiero machalo kama. To gin bende gin gi yore gi mag yuto. Winjo ka senators bende medo jiwo mondo mi kuonde gi omed tegi mondo mi yuto ma kamagi obedi. Odhi chalo nade ka en bilion adi 2 emo mede budget mokalo to higa mokalo na nyaka mag jopuonj nasari mag